Anyuola mar Robert Keter mong'ere kaka Carlos mabende nyocha otho e masich ndek kalapapla manyocha onego jaod bura ma Emurua Dikir Joanna Ng'eno pod ywage. Anyuola no lero kaka nyocha gibedo gi twak mogik gi wuodgi no motel ne tho mare. Crispin Otieno miyo walerno ka en Emurua Dikir. E okinyi mar wuok tich e kar chung' od bura ma Emurua Dikir ne wakawo wuoth mar dhi achiel kachiel nyaka e gweng' ma Chengina e dala gi rawera manyinge Robert Keter mane ong'ere kaka Carlos manyocha otho e masira mar ndege ka en kanyakla gi jaod bura Joanna Ng'eno. Kaluwore gi rach mar ndara, wakawo apiko mar chopo e dalagi mar neno chal mar alwora no. E gweng'ni wayudo familia mare kani kod mirima gi lit. Jogweng' medo donjo ka mar kuyo kod anyuola ni. Mtoto wangu ameenda, ameniacha. Gi lit mathoth, min Carlos leronwa kaka nyocha gibedo gi tudruok motelo ne riwore gi Ng'eno e wuodhgi ma chieng' ngeso. Alikuwa ameniambia anataka kujenga nyumba. Siku ya asubuhi tukampigia simu mtu wa kukata mbao. Akafika. Kufika hapa akaendelea kuangusha miti. Carlos akasema mheshimiwa ameniita, acha niende. Huyo mtu aendelee kukata mbao, nitarudi tuendelee tujenge nyumba. Bende giywago lit manie chunygi ni mar rawerano nyocha eka oyudo oboke mapuodhe ni osendike e tich kaka japuonj. Around 11:45 PM kakanipigia simu kakaniambia tumefika na ninaona weather sio mzuri. Ninataka unitumie 1000 alafu tukitoka hapa nitakuja kuwithdraw pesa na nikurudishe. Sasa hizo plans za Carlos alikuwa anataka kunijengea nyumba. Akasema kwa vile nimepata barua mama, hautakuwa na shida tena. Tulikuwa tunaongea naye maneno mingi ambayo hata siwezi kukumbuka sahi kwa sababu mimi niko na huzuni mingi. Gisane kagirito chenro mar ikmare, giywago fuok maduong' ma odong' bang' tho wuodgi no ma jahigni 33. Crispin Otieno, Ramogi TV, Emurua Dikir.